kelo poda ko uke pinje mamoko teki biro ket katinywando gi pie kiloso godo chae to jopur nitie manigi dhok manigi chak manok deal maber. Emomiyo ana kwayo sani ni jogo manie treasury gin gi nafas makende mar pimo ne jo Kenya ni wuoth manyo wadhie ni deals gi jo Kenya dhi yude ang'o kopogore gi ma top line manyo waneno ni en omenda maromo bilion karibu 100 gi wiecha. Owachnwa ni ka gin jogo mabiro loso kata ka gin ndara kaka koro mama usamit miwacho ni dwa rironi midwa yarne mabende ber nikech adira makende VOJ kineno goemba kage jok manyicho dhi Easter kanye giduogo wuok tich godhiambo gimanye gineno Naivasha ka jomoko both koninde ndara gi nyithindo gang'o to samo yar ndara no to wuoth bedo mayot lakini gima koro nyaka giswa ni mokwongo ndara ni losruok ne dwa chakore karang'o ji adi mibro ndiki ineno to jomo ndikegi ibro chulgi ageno ni mano to mbaka makoro ibro go kind kambi maloso ndara no gi jok magindiko lakini giwachnwa ni to kata ka gini ji 1,500 mondiki ji 1,500 gi ibro kaw gi nade ka in section mowuok Rironi wawach kata mna nyaka engineer flyover kacha ikawe ji adi to jogo igolo kanye nikech magi gik ma jo Kenya dwa winjo nikech sami sign deal kisungu maber luonge ni bilateral agreement ober to koro kete tim kae makoro nyaka wayude more information kata mna SGR makoro giwacho ni bro wuok Mai Mahiu kadhi nyaka